marwa en Elizabeth Otieno. Masichapa ya Londiani nyakasani oseyangi ni ji 50 kod 2 owito ngimagi masira makoch motimore Otieno Manyoro. Trela moro ma piny Rwanda manyo ting'o smiti kowuok pacho kae kochomo Rwanda obayo yo motuomo geche 8 kendo ng'ielore kuom jomoko mane ntiere e geng apaya. Simfros Okinda nowuoyo kuom moko kuom joma notonye masirano kod joma nowito johera magi kendo miyowa lipodni. Od thieth matin e kaunti ma Londiani osiepe kod wede mag joma ne masira ojuko donjo mar manyo wedegi magi paro ne nyalo bedo e masirano. Anyuola mar Dennis Kipsang ma en jariemb apiko manowito ngimane e masirani bende menyo. Kipsang en achiel kuom ji 52 manoyangi ni otho e masirano. Lit kod kuyo kwako oganda manie alwora ma Londiani ma osebedo chich jowuoth kuom higni buora. Masira makoch mane otimore tich abich Otieno omayo gi joheragi koda kwe. Kwa nimelala nikaenda nikampata Jovri. Nini mbaya? Dennis ameenda. Wapi? Junction. What happened? Kuna lori imeanguka na amefyeka yeye. Have you confirmed? Kaniambia nimeenda mpaka huko, nilipata ripoti nikiwa Londiani Center, nikaenda mpaka huko, nimepata Dennis ameangalia chini na jacket iko kando yake. Kilomita machuo kowuok kar masirano en gweng' mar Tulwap Kipsigis mantiere kar chung'od bura ma Kipkelion East. Anyuola machielo ywago tho mar nyathigi mokwongo Viola Chebet. Mosenindo Viola Chebet ne jawanda swekra e akak yore ma Londiani. Chebet nochako ohalano higni 3 mokalo. Anyuola ni koro wito jal mane pidhogi. Chebet ananisaidia kabisa. Anasinda hata baba ya nyumbani. Chebet ananisaidia kila kitu. Kila kitu. Sabuni ya watoto ni Chebet. Midhiero machal kamano bende omako anyuola mamoko ma bende owito joheragi apoya nono. Ji 32 manyo yudo hinyruok dhi nyime gi yudo thieth e ute thieth mopogore opogore e counties ma Kericho kod Nakuru. Cristiano Gutu, ma en achiel kuom weg nyamburko manyo trela ni otuomo, lero kaka masirano ne odwa tieko ngimane kane riko chomo boma ma Kisumu kowuok Nairobi. Kwa chopo junction madonjo Molo, ne nitie trela ne nitiere mbele na. To na chich ni trela ni ok no ringo maber. Kech an ni speed mar 50 to ok na nyalo yudo trela no. To no ringo whereby kwa iteremuko kama no ringe ok no onge kod any brakes moro atol ma brake ma gari nyalo bedo godo ka gari ringo e mteremuko. Then na chich mana nyiso mama ne wantiere godo bwana gari ni ringo marach. Ochwada gi chien do nan steady steering ma ok na timango ok na panic kech dina panic dina nyono pedestrian mane ntiere e kwanga paya. Kano se chwada wiye no chot. Wi trailer no chot modonje bugo ma tangi mane lewe chien container mane ntiere chien no kalo giji. Nililala chini, hiyo ikakuja ikapita juu, ndio ikaenda kulala na ile side. Kujaribu kurudi na hii side, nikapatana na posti ya stima, ndio nilijiokolea nikakimbia na huku, sikupatikana tena pale. Simfros Okinda, Ramogi TV. Wamedo timo mos ne jogo duto ma owito ngimagi kod chang mapiyo ne joma pod